thuolo mogik mondo achiw pacha. Adwaro ni mondo awach ni gini ndiko ni nigi parts 7 to gin gi sections 37 be. To waneno ka sections 2 kende man nigi chandruok maduong' ahinya. Omiyo adwaro ma en section mar school gi section mar tax. Adwaro mondo awachi ni kaka waseneno kaka jodolo dhi chuno ni nyaka koro dwar yo machielo, but adwaro mondo akwa jodolo mag kanise mopogore mondo wabed piny kendo e kanisewa kendo wasomuru wachni, to kwasesomo to kaka wadwa mochung' ne weche mag chike owacho, pod wan gi thuolo machielo, wadwa Samuel, mondo wandik another memorandum ma site go gik mwawacho ni richo, waparo ni richo, nikech the entire document is not bad. Another nyiso jodolo ni kagiwito document ni oko ni rach, to gibiro ywak e ngima gi duto te, ma gendo gibiro siko kagigore kanise kagilaro sadaka gi tithe ma sirikal ne dwaro mondo konygie. Aonge gi wach mano e wach manyalo wacho, kendo ago erokamano ni ng'ata ma bende participate ka, Nyasaye mondo konygi. Erokamano ahinya mano Bishop Argueng Sioto. Wach mogik mantiere kar ka waseringa ahinya